OIMORE kamoro mora ma entiere machiegni e weche manyien ma bende iyudo sa adek mar otieno Ramogi TV. Odiochiengni ma bende mano siasa mar medo osuru pod medo golo paro mopogore opogore kowuok kuom jatend piny ma bende siro ng'eto makamano ka jatelo mamoko jatend piny ma bende siro ng'eto makamano ka jatelo mamoko to medo mana yuage. Bende kembe mar sukari kanyakla kod jopur niang' medo yuago kanyero luar mag kembego kanyakla kod bech sukari ma idho kinde ka kinde. Kawuono bende e chenwa mano mara mine wacho watwake dongruok ma Homa Bay Town. Kaponi nitiere koda penjo mora mora wadhi bedo koda jaloso e lo Homa Bay County Recho Ogutu ma bende wadhi twak godo e studio kendie mano kaluwore koda dongruok mara boma kata county ma Homa Bay. Magi weche ma bende wamiyo pek. We are going to have a deliberate housing program that is also going to create for us minimum 1 million jobs. Jatend piny William Ruto omedo jiwo chenro mag osuru kato bedo ni ng'ur medo jimbore e wi pek mar ngima. Osechul mier adek kama ochung'e the embankment kama idhi gere okuta ma geng'o pi koro okdhi. Koro ok en wan warita pi obi odarwa nikech ka nosechul ji to wan pok waneno pesa. Jodak alwora ma igere yawo maduong' ma Koru Soin dwaro chudo eka gidar e lopegi. Wasiro sirkand William Samoei Ruto to wakwaye ni mondo odhi omako ngoke madongo manyocha okelo sukari gi moko nyocha kochamo muma e State House. Jopur niang' ywak ni ohand sukari ma ok opuodhi thiro yutogi. Wechegi iluwo kokalo mbui marwa mano mar YouTube Ramogi TV. Kabende inyalo cholonwa ote magi kokalo lai marwa mar ote machuok ma en 23 machiegni nyinga Jailieta jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Jatend piny William Ruto odhi nyime gi lando chiwo thuolo mag tije ne rowere kosiro ni ng'ado atamalo 3 mar osach jotich ok bi konyo e chiwo ute manengo gi yot kende ne jochan to nyaka chiwo thuolo mag tije. Kanolose nyasi mar hingo higini 100 nyaka ni skund sekondar manyiri ma Limuru chakre. Jatend piny manosir kod jalupne Rigathi Gachagua, jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu e kind jotelo mamoko osingo ni piny owacho mare biro chiwo ne rowere tije e kidienje 3 mano moting'o thuolo mar gero ute mag piny owacho, thuolo mag timo ohala e yor mbui kod tije e migawo mano mar pur. Simfos Okinda lero no matut. Jatend piny William Ruto noyuoro nyasi mar alam mar hingo higni 100 nyaka ne chak skund sekondar mar nyiri ma Limuru. Ruto nokawo thuolo ni mar dhi nyime gi keto singo ne rowere mar nyuolo negi thuolo mag tije e piny owacho mare. Ruto singo ni piny owacho biro tiyo gi lony manyasani e nyuolo thuolo mag tije ne rowere e yor mbui kod e bero yore pur. We are rolling out 100,000 kilometers of fiber optic so that every citizen wherever they are, and we are going to work with members of parliament so that we can create ICT hubs in as many places as possible so that Kenyans can work online. We are building aggregation and industrial parks in every county. We are also going to develop aggregation markets in every constituency because we want to create jobs around value addition, agro-processing, and manufacturing. Ruto bende odhi nyime gi siro paro mar chik mar omenda madwaro ng'ado atamalo 3 mar osach jotich kowacho ni chenro ni bende biro chiwo thuolo mathoth mag tije ne rowere. Wachni bende osir kod jaod bura ma Kikuyu Kimani Ichung'wa. We are going to have a deliberate housing program that is also going to create for us minimum 1 million jobs. The finance bill is addressing exactly the issues you spoke about. And you did commit that you have a tax policy that espouses most of the principles of taxation. Chief among those principles is a principle of fairness. Kaka pile jatend piny ne okorembolo wach siasa e twak mare kowacho ni koko migoyo gi kweth mapingo piny owacho ok mon sirikande tiyo yo makare. Mhubiri wetu amesema ya kwamba kuna makelele. Hii makelele kwa siasa Reverend, hii makelele kwa siasa ndio music ya kuendesha kazi mbele. Usikuwe na wasiwasi. Unajua pale kanisani kuanga na pambio ya kuimba. It is not an interruption of the sermon.
It is part of the sermon ya kuendesha maneno hiyo. Libe marute kaunti ma Kiambu biro manadalo machuo kende toke MCS kaunti no buogo mar thichoko ya PC Gavana Kimani wa Matangi. Toka githir kode ni poko timo chenro mane osingo ne jopiny. Simfros Okinda, Ramogi TV. Komachielo jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron wacho ni kaka jaod bura mag Azimio gikre mar kwedo paro mar medo osuru kokalo e paro mar chiko menda ka ibiro chwale e od bura. Oron wacho ni jo Kenya winjo matek ma onge tiende mar medo rido ngima kokale chike makamago. Bende onyiso jaod bura ma Kenya Kwanza ma odewo ngima jo Kenya mondo kir oko paro makamano. Oron ni loso seche mano timo limbe e gweng' marae kama ne okonye gero ot ne familia moro mayande odak kama galagala kaluwore koda yuto margi matin. Ka wacho ni okwanyal yie mondo chikno kokele ot maduong' kama wayale mondo kadhi. Kaka ja Azimio, kaka ja ODM, akwero kenda kwedo ni gino giter mabor kik gibigo kacha. To kenda anabiro choko jo Azimio gi jok mamoko moa Kenya Kwanza ni mondo wane ni chikno odir mabor ok oneno odiechieng'. Ka wacho ni okwanyal yie mondo chikno kokele ot maduong' kama wayale mondo kadhi. Kaka ja Azimio, kaka ja ODM, akwero kenda kwedo ni gino giter mabor kik gibigo kacha. To kenda anabiro choko jo Azimio gi jok mamoko moa Kenya Kwanza ni mondo wane ni chikno odir mabor ok oneno odiechieng'. Ka wacho ni okwanyal yie mondo chikno kokele ot maduong' kama Riwruok mano mar jopur niang' e alwora ma Nyanza dwaro ni jatend piny William Ruto odonje wach mar sukari mabandia mabende thiro ohala ne jopur mapacho ka. Jokanyo dwaro ni ondhi achudhe duto kendo migi kum makocha kaka yor reso oganda kod kembe mapacho kae. Wan wakwayo president ni wadwaro ni jogo mibadhi omako madongo mane Sugar Directorate mondo maki kendo ketgi kando mondo timo uchunguzi mondo ng'e adiera ma sukari ni kaka nodonjo nikech kambi mukelo sukari ni ok en kambi manobedo registered mondo kel sukari e Kenya ka. Omiyo mane kwayo marwa makende kaka jopur niang' wasiro sirkand William Samoei Ruto to wakwaye ni mondo odhi omako ngoke madongo dongo manyocho kelo sukari gi. Moko nyoche kochamo muma State House kendo gine office mar Kilimo House. Gine manche gi ka gisedonje sirkal dwe mar 12 gimanyo rieko magikawo go sukari ni giketo modonje chirni. So it's in this sense that we as an organization feel that the government should not sacrifice small people. Just the way they have struck hard on what happened at Kemusa, we believe that the government should strike hard on the principal officers of Alpha in charge of releasing letters for imports as well as the ministry. Jalup Governor County Kakamega Ayub Savula kwayo ni odbura mabendo omako jokanyo moko ewi kambi masukari mamumias mondo ogole do kendo oket winjruok mar reso kambino. Savula wacho ni kambino nyocha ong'uko chenro mag tich kaluwore koda bura mabende pod onano e doho. Okwayo jatend piny William Ruto mondo donjre e wachno kendo res kambi mamumias mabendo osebedo koda midhiero modhuro. Savula bende dwaro ni sirkal otima pedha mager ne joma uso sukari ma oko puodhe mabende thiro yuto ne kembe mapacho kae. Anatakana arudishe kampuni vile ilikuwa, vile alivyopewa arudishe vile ilikuwa, kwa sababu vile alipewa hiyo kampuni ilikuwa as it was. Na hii mifano ingine nyameleta modification nini hiyo modification amekuwa akifanya modification akichukua chuma mzuri zile genuine parts from Germany na Britain na akileta zake kutoka India. Yes. Anatakana ashtakiwe. Sisi tunaomba mahakama vile inaelekea na serikali waleta investor mwingine tafadhali mwenye atasikia malilio ya wafanyikazi na wakulima wa eneo hili. Tulikuwa tumepanga kuletea kiwanda Mumias Sugar Company mbolea 50,000 bags of fertilizer tupatie wakulima wetu at subsidized price. Lakini kitu ya kushangaza, koti pia zimeingilia na Mumias Sugar Company imefungwa kwa wiki 2. Sisi we want matters of Mumias Sugar Company iwe settled out of court.
We have alternative dispute resolution na wakulima wanaumia. We want moshi itoke Mumias Sugar Company. Tunaelewana hapo? Na sisi na baraza tashikana, na hiyo ndio line yetu. Lazima factory ya Mumias Sugar Company ifanye kazi. Dwaro nitiere mondo med kwana pisas mabende konyo e manyo ji e bungu mashaka hola kalore koda lach mar bunguno. Kamiti mar Senate mabende nochuogi mondo non chendo mag ute lamo wacho ni ji 130 kende okoromo yoro e bunguno kabende luasi magitie en mabuogo chuny. Jokanyo ma kamiti no notimo limbe alwora mashaka hola kawuono kagikwayo piny owacho mondo otiego bila malango baya mondo gibeda kicha ne timbe mabende mamono mabende chalo kod mosekelo midhiero Shakahola. Kamiti no bende osingo mar wako pach jopiny e weche mag nono chendo mag ute lamo mapacho kai. Also visited a mass grave that we have reliably been informed was carrying about 67 people who have been exhumed, and that particular place was called Bethlehem. So we have been able to visit Bethlehem, which had a mass grave, and we were able to visit Galilea, which was the place where Mr. Mackenzie was having his headquarters. And I think that it would be important that if there could be more additional rescue teams, that could also be able to improve and help this team that is very dedicated and is working here very well. We are happy to know they also have a counseling team. The biggest request that is also needed that we've noted is an immediate setup of the police station. Komanda marobile County Mambugoma Francis Koli ojiwo kanise e alworano mondo ondikre manyien kaka chik dwaro. Koli omiyo ute lamo thuolo mar ndalo 30 mar ndikore, ka okamano tibiro kawnegi okang' mar chik. Piny owacho dwaro ni ute lamo ndikre mano mar yango jotendgi kendo neno ni gichiwo puonj makare ne oganda. Dwaro makamano bire kinde mabende jodolo moko omaknegi bura mano mar chiwo puonja magalagala mabende osekelo thoe koda midhiero mamoko ne jopiny. Tukimaliza kunakili makanisa yote hapa, zitakuwa zimefika ngapi? Swali ambayo tunajiuliza, makanisa haya, je, yalifuata utaratibu wa kisheria? Je, walijiandikisha? Walisajili makanisa haya? Wale ambao wamekuwa na makanisa haya, wamefungua makanisa hizi, naongelea kuhusu 424, 460, 300 hadi sasa. Kila mtu nawapatieni mwezi moja uweke mikakati yako, uanze kuweka mikakati, nenda pale sajili kanisa lako. Obila omako japiny China moro mawachore ni uso mwandu mag chuma mokwala e alwora ma Athi River. Obila nondhiyo achich achiel ma japiny China moyang mana kaka Lucy. Chumbe mag copper kod aluminium bende noyude e apedha manotim e store mar mwandu mag kambi mong'ere kaka Jinxin Scrap Metal Dealers. Ichich ni mwandugo nokwale kambi mar keyo teko stima. Kameko mar achijno biro mana ndalo machuok bang' obila geng'o kuom mwandu makamago e alwora ma Athi River juma mokalo. We did find here several items related to energy sector infrastructure. The materials and other resources being used suspiciously are obtained from those infrastructures that support the supply of electricity network in the country. Other items that relate to transformers and which we did see are melted into bars and sold out. CS Minister of Energy Davis Chichir did summon and had a consultative meeting with the national representation and leadership of scrap metal dealers in the country. He did appreciate the scrap metal sector is so critical in enhancing our GDP that
be the case, it was generally and mutually agreed that this particular sector must operate within known and agreeable protocol. Erokamano ahinya kanyo bende mwadhi godo e yweyo wa mokwongo. Iwacho ni miriambo mag dhok go olo wawinjo pile ka pile. Mano Susan Adhiambo kantiere Boro, Siaya, Ramogi wawinjo maler. Erika wuok Kochiaka, Karo kantiere Kanam, Homa Bay. Iwacho ni Ramogi TV neno maler kabisa. Wach sukari ema koro wacho no kubo nyieo. Nguru ema koro ubo bedo ka uketo e nyoka. Lawi Wuoda Dore kantiere Rinya. Ibende wacho ni waneno Ramogi TV e jono ero makare kabisa. Iwacho ni jatend piny omor nikech ento chiemo maber. Adundo ukawuok Asembo. Iwacho ni jopiny to okwinja maber kata matin. Wadhi yweyo machoko duogo koda chendo no mano mar mine wacho. Kaka no wacho kawuono wang'iyo dongruok ma boma kata county mano ma Homa Bay. Pinjo magi duto te inyalo chako chwalo chon kokale laiwa mar ote machok ma en 2-3-6-000. Kik idhi mabor. E twak makawuono mar mine wacho wamenyo chal mar dongruok e county ma Homa Bay. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Ramogi bang' nyuma pek mag Azimio ka kwedo yiero mar jatend piny William Ruto kod pek mag ngima. Mazungumzo yaendelee na maandamano sambamba. Ogai mar Azimio Raila Odinga kod William Ruto noyiere mar loso kokalo e committee. These are not our issues. These are not issues of anyone. We have to consult from time to time. The IBC question is a common issue to both teams. Penjo maduong' en niya, bende twak mar Kenya Kwanza kod Azimio dhi nyuolo lemo. Jo Azimio ne dhi yudo lal, jo Kenya Kwanza ne dhi yudo lal. Koso twak margini osembemore piny e lo. Debate wach matek kabisa. Tudri gi Walter Nyambaga chieng' Jumapil tarik 21 dweni ndi saa 1 gi saa 3 mar otieno ka koloni twagno mana e Ramogi TV. Alilosema baba lazima litimie, hadi zake maishani mwangu zitimie, ile ndoto lazima itimie, hata iweje lazima itimie.
Naitwa Komando wa Yesu. Kupata wimbo wa salama kama sikiza tuni yako, bonyeza *860 *289 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mungu awabariki sana. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. New episodes now available on viusasa.com. Machiegni kendo county namba 43 Homa Bay County ema wamenyo kawuono e chenro mar mine wacho kawang'iyo dongruok kaka chalo e county no. Wadhi mulo chenro mag apeyni, chwalo pi maler, pur kanyakla kod weche mago mag thieth. Makonyowa e twakno en jawache lo county ma Homa Bay Recho Adhiambo Ogutu mabende wantiere godo e studio Odhiambo Masani. OIMORE, erokamano ahinya matudri kodwa kawuono. Erokamano ahinya Jael. Erokamano. Joma bende dwaro ng'e nyawacho ni to Recho Ogutu en nyakanye miwane sigandi mana matin. Jael Recho nyalo ng'iyo koni. Nyinga koni ka. Okay. Jael nyinga Recho Adhiambo Ogutu. Anya Wagoma. To atedo kabondo kasipul. Kokwanyo kakelo ward. Kokwanyo Republic. An miyo man gi nyithindo 4. Yeah. Iloso county maler. Yeah. Erokamano ahinya. Koro kaka kawuono wang'iyo dongruok ma Homa Bay County. Ang'eni weche ng'eny to dhuro kabisa. Kata kamano rwadwa ni mondo wakete e weche 4 madito. Wang'i chal mar apeyni, chal mar thieth, weche mag pi kanyakla koda mago mag pur. Wachaka ne koda weche mag apeyni makono. Mana nyocha kindi ne waneno jo karachuonyo moko ka ng'anyo kabisa. Mano yo mawuok Kadela kadonjo iye ka giywak ni chal ne rach kendo koro ong'adore diere. Ahinya sani mabende koro koth chwe. Ok lure kata matin. Mano mana ranyisi achiel kuom apeyni moko mabende wawachi ni ok be ahinya e county ma Homa Bay. Chalgi koro ibotim nade? Erokamano Jael. Kowe wach barabara ma Homa Bay County sani. Mae county mirito gi governor mamiyo man Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Governor otiyo matek chakre nodonje telo, koro en mana dweche 8 kende. Tiyudo ka sani ward ka ward ma Homa Bay County no yaw barabara kilometers 277 moyawe ward ka ward. Manyiso ni ward ka ward sani yawe barabara. Kaka na gintiere chien kocha opogore gi sani. Ningech project mar barabara gi ward ka ward sani barabara osoyaw ng'enygi gite moyaw nyiso nango no losgi obergi koso obergi kendo nitiere moyaw manyien ma kuonde mana onge yo moyaw yo manyien. To nitiere kuonde mana nigi yo to no gine condition marach oketgi condition maber sani. Ranyisi gin kaka mage? Ranyisi gin nderni te mantiere ward kaka kanyadi okadi mabor ahinya. Nitie ndara milongo na Apuko ne ndara ma ene got to noko yawe. Jokanyo no tagre kabisa ene kabondo kasipul. Sani Apuko oyaw mopuko oko. Ya nitiere ndara kaka man kasipul kenda nyalo chiwo example gi ndara mar Nyalenda Oromo Sai. Oso yaw kendo yudo ka ng'eny nderni go
contractor moso tieko social pesa gi. Yeah. Mosechulgi. Yeah. Aneno ka ng'ato penjo luonge ni Nyajona. Barabara mawuok Sindo kochomo Homa Bay. E bende oselose? Ntiere barabara moso tiek losi, ntiere barabara ma contractors are still ongoing. Yeah. Pod gine tich gitiyo. Mama endi nyabedo mano beda achiel kuomgi. To kata koko beda achiel kuomgi, ningech barabara gibeke loso nyaka gibede budget. Samoro mano no okete budget. To kendo sani gimoro amora mitimo Homa Bay County mae teko mano mi japiny mondo yier gimo dwaro mondo miyo priority ma mondo timne. Minya yudo ni moko kuom apeyni mag ok losi eni jopiny no kowacho koso. Ok ni nok giwacho, no giwacho ni nitiere barabara ma gikethore but mae mwadwa gombo ni mondo chaknwa godo. Ok nyalos gi giduto. Ok nyalos gi giduto tedichiel kaluore gi budget. Manyiso ka nyiro ni japiny kapo ni noku wacho apaya maru giriti igni 5. Ok igni 5. Higa ka higa. Yeah. Higa ka higa tok CIDP. Aneno kamoro bende ntiere winjruok ma bende noket gi contractors. Wacho ni awinjo kiwacho na achiel kuom gi osetieko mosechule to no wacho ni mondo jopiny okwongo non tij contractor ahinya maloso apeyni maka giyie godo ni ber kokichule. Mano be timore? Mane matimore Homa Bay County momiyo anyisi ni sani Homa Bay County en Homa Bay manyien. Japiny nigi teko kabisa. Wan gi jok milongo ni PMCs. E project ka project mitimo Homa Bay County, PMCs nyaka bedi. To PMCs gi gin jomo yier gi jopiny. Gweng ward ka ward nyaka giyier. To ka gisayiero gi PMCs gi gin ji 5. Kochako med gi ward ka ward. Kochako med gi sub county admin gibedo ji 6. Koro jogi kosoket gi kacha to gine ma ging'iyo kaka tich timre. Ok ginyal timo approval ka barabara poko tieki. Maka apaya diponi olosi to kethore piyo kik waluonge nying contractor. Wamany PMCs. Gine ma gipuodho ni ber kendo na gin kacha. Samiloso barabara. Stages te ipuonjo gi gik moningo bed ni ging'iyo kapok contractor tieko. Stage ka stage ma contractor oningo bed ni timo ipuonjo gi chon kapok contractor donje papo. Koro sama contractor tiyo ging'eyo stages moningo bed ni contractor luwo. To kapok ochul contractor PMCs gi nyaka bedi ma approve ni tijno timore maler. To kapok PMCs boso tieko nitiere evaluation and monitoring team mayak office governor bende dhi mangi kacha. Engineers be nitiere mane site nyaka approve ni tijno timore maber. Kore ka contractor ichulo. Okay. Ero kama na hinya ka wayo kanyo ero weche mag apeyni ang'eni nitiere mamoko ma bende pod wacho ni pod idhi nyime mar loso. Chiemo. Homa Bay County nubuogo wagi mokwa. Sani endi ji ywago mogo, ji ywago sukari, ji timore nade. Mokwa ni okuchwale gwenge mamoko mondo chopi koso nodhi motho. Bentie. Ero kamano jail mokwa nitie kendo mokwa ng'eny kabisa. En mana ni demand eman malo to sama noyao Kigoto iyudo ka noyudo ko oduma jopiny nokoiki mondo pur ningech ni dhi yao Kigoto. Koro oduma na onge. Koro yudo ka oduma sani wanyalo golo kata e counties mamoko mondo chopi. To mokwa nitiere momiyo sani governor ma county ma Homa Bay Gladys Wanga no kaw patik mogolo kodhi ne jopur mondo gipur mondo giyud cham maber. Kaka sani Homa Bay County cham ochiek kabisa. Cham kendo wadhi bet gi cham mang'eny kabisa. To mana timore ka governor ogeno Kigoto kendo dwani Kigoto dhi malo emomiyo miyo jopiny kodhi mondo gipidhi mondo giyud nafas maginyalo tero godo chamgi Kigoto kacha mondo gin be giyud pesa. Manyiso ni kanyo ma higa mokalo remne ntiere kaluwore koda keyo mag jopur emomiyo nodhi oko. Emomiyo nodhi oko. Sani koro gi higa ni enena oduma mawuok Homa Bay County kende. Jailo oduma be Homa Bay County. Beyo kabisa. En gima kata kidhi Homa Bay County wakwa unu mondo wuoth kocha mondo mbone oduma beyo Homa Bay County kabisa. Jomoko bende penjo ni to udhi mede gi kata bel kata kal ang'o kendo mabende diregi kosa en mana oduma mokuon kende. Sani mok bando. Sani pod en mokuon kende. To governor wa gi county ma Homa Bay nigi mpango marego kata bel kata chiemo mag nyithindo bang'e biro mbele kacha. But sani
to nochiwo kodhi mar oduma kendo mar bel manyiso ni ntiere kata mpango mar rego kata mok nyuka kigoto kacha. Yeah. Mama nobiro machiegni kendie. Pi to pod ji ywago. Ahinya e Homa Bay town magi wacho ni wadake dho nam to pi okwane ahinya nya pi maler kech pi to gineno to mar namno okinya wacho no ler mabeni nya tigo de tedo nya tigo de chiemo e gik mopogore opogore. Ne wawuok mana e wach mar muoch mar tuo nyaldiema mabende e report manochiw kod migawo mar thieth ne wacho ni Homa Bay County ema notelo to ywak miywago maduong' en nikech nok mar pi. Jailo wach mar pi ma Homa Bay County nyaka sani wacho ni sirikal osotemo. Ningech sirikal mokalo wach pi na ginyalo yudo at around 26%. To sani at least wasechopo 30 manyiso ni wadhi malo. Uidho gata malang'wen. Waidho gata malang'wen. To ka wane 30 kendie to jomoko ntiere kate 90. 30 podi nyiso ni iyude dichiel e juma kose iyude dichiel odiochieng' kose iyude nade. Gima temo wacho maduong' ni kano ket pipes Homa Bay town emo we ahinya mar pi. Kano ket pipes mag pi ji nok ng'eny Homa Bay. Na gin ji around 300 to ji 300 pipes no ket manok nyal serve ji to sani higni machien. To sani higni masani iyudo ka Homa Bay population omedore. Koro iyudo ka demand mar pi odhi malo. Koro iyudo ka pipes sani kaka sani pipe manoket chon ka iyudo ka ng'eny gi be otur moko kethore, they are on the process ilosogi. But dwe mar 4 emana wach pi odwa chenda ahinya matin. But samwa uwe sani ni pi nitiere Homa Bay. To kendo municipalities mantie Homa Bay bende dhi yudo pi, ng'eny gi nigi pi kaka Oyugis nigi pi. To kendo nitiere kuonde mag pi mang'eny mochak losi gi partners gi Homa Bay counties mondo okel pi kaka jo USAID. Gikonyowa kabisa mondo pi obed mang'eny Homa Bay County. Koro moko be nitiere kindu koni moket kar pi maber ma pi jo Homa Bay ok bi thagre ne pi e mabende gipenjo ni to pige gite giwuok e nam koso ntiere kod asus machielo mano mar pi. Ntiere ok gite giwuok e nam, ntiere sources moko kaka mag aora. Oche mabende pi wuoke. Mano bende chak tero wa jo samano wuoye wach mar pur, wuoye wach mar moko kigoto kanyo ero. Kaito jo pur mamoko ntiere Oluch Kimira mabende wachore ni ok dhi maber ahinya. Kodwaro ni mondo ujiw jopur e county no ma Homa Bay. Mago moko kuom gigo mabende winjo bed numako motegno. Jo pur mabende uso nanas, olare. Wach mar nanas olare giywak ni bende pod olwar piny gi sani kendo medo lwar. Kwa ng'iyo wach pur ma Homa Bay County, Governor Gladys Wanga and sirikal ma Homa Bay County omake matek kabisa. Nengeche sani ema iyudo ka wach pur nokele kata jopur mapamba. Omigi tractors tingni mapura pamba auchiel mondo konygi puro pamba. Kendo kae kendo sani king'iyo nitiere gik mang'eny, mpango mang'eny mopangi mabiro kendo through even partnership ma wan go Homa Bay ka. Mabiro partners mosobiro mang'eny mari interested. Jopur machalo kaka jo mananas. Sani nitiere factory maduong' mibro ger Homa Bay kacha ma joma puro mananas go gibro yudo nafas mar tero gige gi kacha, iloso godo juice, iloso godo gik mopogore. But olare iluongo ni West Karachuonyo. Aneno ka sawa bende director mara nyisa ni sawa chopo e giko mare. Adwa ni sama koro watieko mabende iloronwa weche to ng'eny kendo dhuro kabisa kwa nyatieko gi kawuono. Uyudo kanyero municipalities 4 mabende nochiwo Gembeta, Ndhiwa, Kindu Bay, kanyakla kod Oyugis. Ne jopiny mawuok e bombe gi ma nyiso nang'o kaluwore kod weche mag dongruok mana kitieko. Ma nyiso ni dongruok obiro Homa Bay County. Nengeche kosomi municipality manyiso ni town gidhi chung kigin. Kendo kaka gidhi chung kigin emomiyo noso yier nyaka jo board mag municipalities gi. Ma jo boards gi be noso yier nyaka managers mag municipalities gi. Koro mabro kelo kendo ler mar town. Nengeche town mabro bet maler ibro mi nyaka award. Okay, e kindgi kanyo koro gin tiere koda piema. Mangato penjo ni
ageno ni koro kindu be dhi bedo koda bengi osebede ka igojo kindu ahinya ni gionge bengi wach mar municipality no dhi kelo ne gi bengi moro nyaka kel bengi nyaka kel bengi gima jo Homa Bay nyaka lokre gi municipalities momiwagi ero kamana ahinya mano bende thuolo ma wantiere godo gi e kinde machalo koda mendie pod wamedo lose weche dongruok ma Homa Bay town janeno marwa mano Kanyiro Recho Ogutu jawacha e low county ma Homa Bay ma bende wang'iyo godo moko kuom chenro mag dongruok mantiere e county no ma Homa Bay wagwero kamano maduong' kuom kete e chenro ni mano mar mine wacho kikidhi mabor pod waduogo gi mathoth. Bugnigi osekelo shida nikech nokoimgi. Mar ariyo ka be okobedo fence en kama odong' nono nyithindo kale bene kind miere jodak e alwora ma Suna West dwaro ni odin bugni mano kuny e manyo mula mosekelo tho e gwengego. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie aje amumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bits zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gyo komba mar boda boda mari. Kata kama sira ujuki, one kodi. Kiki baji goi, bang masira. Yudo komba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. E nengo moyueyo mar shillings 100 kende. D*487*4#. Mondo mi yud bima boda. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Machiegni kendo jodak e gwenge mag Oruba kod Konyegi e sub-county ma Suna West dwaro ni piny owacho kokalo kuom duol mochung'ne alwora NEMA okaw okang' mar umo bugni mag kunyo mula mosejwang'. Dwarogi biro kaluwore koda tho mar japuonjre ma jagrade 4 mane somo e skul primar ma Asar Johnson. Jojuma nigi ler. Kunyo mula en achiel kuom yore duto madongo ma oganda gana gi ganda okete geno margi e kaunti ma Migori. Kata bed ni tij kunyo mula kelo nweng'o ne oganda mathoth e kaunti ma Migori, komachielo bendo kelo midhiero. Oganda mathoth
osewito ngimagi e kuondego mag kunyo mula kamoko bende osidonyruok. To bugnigi osekelo shida nikech nokoimgi. Mar ariyo ka be ok obedo fence, en kama odong' nono, nyithindo kale, bene kind miere. E kar kunyo mulano mar Oruba kaachiel kod Konyegi maidore e location mar Oruba Ragana e subcounty ma Suna West, bugni mag mula ma owe kokoum osekelo masichni ma oting'o thoge mag oganda. Wabedo kod lit ahinya ka nyathina nyalo tho e pi, nikech en pi mowe aweya nono ma kata chiel ok ochiel. Kaka nokunye goldi to duogo weye kamano. Ni wuon ka kaka sirkal ka olor ok ni chiele, kech chielo tamo ng'ane chiele nikech en ng'ama osebed kiluongo ineo makani to ok owinji. Jodak e gwengegi wacho kuom nyithindgi kod anyuolagi osewito ngimagi e bugnigi, bende bang' ka osekunyo mula to koro iwe thuolo. Ka nyithindo tuome pi, jomadongo bende ome pi, dhok bende modhe. To osebedo konegonwa dhok, ero nyaka koro nyathina bende nyocha osethoe. Chien kucho bende osenego ji 7. Koro nwakwayo sirikal ni mondo konywa, mondo bugo man ka modong' kama hinyowa e gweng' kani mondo ume. Nyithindo be kalo kaka e skul, nyithindo ma Asar, nyithindo ma Oruba Primary School, nyithindo ma Oruba Keyo, nyithindo ma Nyamome. Koro gini ka ok oike, wabiro bedo gi tho, to ok dang' wayie gik machalo kamoko timore e. Oganda gi wacho ni gisebedo ka gichiwo ywak margi ne migepe ma opogore opogore ma oting'o mano mochung' ne ng'iyo alwora ma ong'ere kod dho ngere kaka National Environmental Management Authority mondo koro kaw okang'. Kata kamano nyaka sani onge okang' mosekaw. Kata jo NEMA be aseluongo ka moneno gini to onge action moro amora mosekaw ka in. Koro akwayo ni wuon ka mondo fence ka kata oim ka, nikech ka en kama ni thuolo ma ji kale. Oganda gi wacho ni bugni mag mula mokoum osekelo midhiero e kaunti ni ma Migori, kendo dwaro margi en ni piny owacho koro kaw okang' mar umo bugnigi kata chielo kuondego. Juma, Ramogi TV, Migori. Gedo mar yawo makoru Soina mabende dhi muonyo dho omenda maromo bilion 20 dhi nyime. Yawono mabende dhi kawo heka 2,170 mar lowo e tong' kaunti ma Kisumu kod Kericho. Dhi miyo ji madirom 1,200 dar e lopegi e alwora ma Muhoroni Koru Ward, kendo kaluwore gi wachno noket bilion 2.2 tenge e chulo jogo duto. En higni 3 sani nyaka ne chak chenro mar gero yawono. Kata kamano ywak maka kod kacha nitiere kaluwore ni 80% mag jogo mowinjore odar e lopegi pod rito gi liyo chudo mekgi, mana kaka lipota marwa Millicent Adhiambo leronwa, mano bang' limo alworano kendo loso gi moko kuom jodak makono. Negi chake gi site construction. Ma site construction sani koro waneno ka odhi korumo, giseduoge phase mar the real construction mar the site, ma sani gitimo gimiluongo ni digging of the spillway. E kar dak ma Muhoroni Koru Ward, mana kilomita 5 kende kowuok e boma ma Muhoroni nyaka e geng aora Nyando mayudore e tong' kaunti ma Kisumu kod Kericho, ma e alwora kama yawo ma Koru Soin gedo mare dhi e nyime. Yawono goro mare lero ni onyalo ting'o pi cubic meters milion 93.7, kendo en kod nyalo mar keyo pi cubic meters maromo 72,000 pile ka pile ne miere ma alworano, to kod bedo gi nyalo mar keyo pi e puothe maromo heka 2,570 e kind tije mamoko e counties ma Kisumu kod Kericho maonge ng'ikruok ka gedo mare obiro orumo. Kata obedo ni gedo mar yawono dhi nyime e tie got Alila mayudore e wuodwa Muhoroni Koru, jodak ma alworano to pod ywago odayo e wi deko mar chudo mar omenda manowinjore migi tok darogi e lopegi. 2012 ema Kenya Gazette Notice nowuokie ni puothegi obedo identified kendo onego bed ni igero dam ka. To 2021 January ka giduogo to gimiyowa award.
award manyaka ne chakre nyaka kamwa wuoyi kodi ni. Seria mar Kenya wacho ni ndalo 14 onego sega chuli, lakini kora kende ma ibro tim nang'o ya. Onge kata nduru kata siling achiel pok aneno. Kora ana kanyo nyithindo be kowinjo ni osechul ji. To gibedo baba pesa utero kanye. To wan pok waneno pesa. Kano osechul ji to wan pok waneno pesa. To kada pie moto dhi darowa. Gikunye gibro gero ukuta. Pibro dugo chendo darowa. Ema koro riti. Joluo nogoyo ngero ni kadhiang' oyang' e gweng' to jodala ema kuongo chuto ochuri. Kata kamano, kaluwore kod gedo mar yawni e alworani, jodak mamuoro ni kor wuod to tiend ngero no okalo negi gie tok pacho. Tije makano wachna ni atamalo 70 bro bedo jopiny. Ohala bende no wachna ni mine gojende atamalo 70 aka. Ojana kata ka man ka achiel mosekelo kata mano musmal inja achiel nusu kilo nitie onge. Karo halagi mano wachne dhimiwa gi kara locals gi gin jomagi. Tije miyo jo gweng' to koro gionge. Kodon chacha sani ko kwan jo local tin molo joma oko jogi kelo jogi gi. And then ok trust joma local era ni wan jokuoge. The meaning goes ni Alibaba mano gi dog Chinese ni Alibaba people oginya ndikowa. Koro kakoro tijni ni area wa to oginya ndikowa. Be gibiro waka dier. Ng'ato nonyiso waka chieng' moro kwa dhi manyo tich ni you older ni ti winjo wachni maber too much calendar to kan too much calendar kan too much calendar to tie gweng' wanang'o. Wach magin go ne piny owacho chalo kamae. Kada migero to miwa pesa wadhi kumwa dhi to kada munge to giwewa wati. Ndalo machien ja siling 600 ni nyalo yudo lo moro machielo bathe ka. To koa kuno nyaka samowe kod sanie lo donjo 1.3 million 1.1 karach. Gima ok wang'eyo na wad mano miwa ni be pod en valid magara ka pono ne chulowa to chulo ji mwanyalo yudo godo konyruok. Jotendo to nitie mane wayiero nyaka mjumbe wa wan gi gavana marwa wan gi MCA marwa jogi mondo ng'iye kaka tete anwa mondo mi kata kimiyowa wad mane omiwa cha to ketie percentage moro wiye wayudie pesa makiyaka tinyalo dhi nwang'o godo lo moro machielo kamidonje. Kech pinto kaka dhine kako dhi ok ane chieng' ma piny oduog piny ni sukari no nyiew 100 kendo kako dhine kako dhi to bech lo bende medo mana dhi malo. Koro sama sirikal bro chulowa akwa sirikal ni mondo chulo e rate ma bro bedo masano. Paro mar gero yaw makorusoin nobiro kaka yo makende mar tieko chutho midhiero mar oula mosiko muomo genga oranyando kinde koth ka kinde koth pacho ka kendo ywero oganda modhuro gino masiko kelo negi dang'ni kod achiedh nade matamre gi nono e ngimagi. Higani kende oganda ma ewa 30,000 oula osehinyo e kaunti ma Kisumu ka kuonde dak manyando Nyakach kod Kisumu East ema midhiero no osiko hinyo e oganda gi atamalo modhuro. Kony ma osebed ka ichwalo ne jopiny kinde ka kinde ewi midhiero mar oula en mana mar chiemo. Penjo manyiedhore en ni to bende mano e yo maber minyalo kedgo kod oula. Dibed ni jotelo oketo mana maino e chwalo kony makamago kod keto singo mapile to gichopi kaka yor kedo gi oula mopogore gi manyo chenro makare mar tieko chutho midhiero mar oula. Koro mondo mine yud konyruok mochwere mar tieko oula, sirikal ne onono ni ber mondo ger yaw makorusoin mondo konye geng'o oula masiko kelo chandruok e ngima oganda mathoth ahinya to ma Kisumu kinde koth. Yaw makorusoin mopogore gi tieko oula biro neno ni pi maler ochopo ne jodak ma Kisumu kod Kericho kamoting'o Ahero, Awasi, Muoroni, Koitanurot, Koru, Chemelil, Miwani kod Rabur e kind kuonde dak mamoko. E sama igeno ni gedo mar yawni kobiro rumo chop higa 2027 to biro konyo e geng'o midhiero mar oula kaachiel kod bero dongruoge mopogore kaka keyo pi maler, teko stima e kind mamoko. Ewi ma jodak mamuoro ni kor wuod koro dwaro ni piny owacho mondo ochop singo kaka ne giwinjore kotenore kod gedo mar yaw ma Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom ripota machalo koda mano. Kuom thuolo mar dweche 3 mokalo kaunti ma Siaya osebedo nyong'ong' mag ute fwambo weche ma pacho kendie
gwandruok e kind gavana ma Siaya James Orengo kod jalupne William Oduol. Monj e romo mag siasa kod wang'o apisi mar duond bura mar UDA gin moko kuom weche mosemiyo Siaya nying marach. Kaunti ma Siaya, kaunti namba 41 en achiel kuom kauntis ma pacho kae mong'ere kuom golo thuondi mag demokrasia. Jalup jatend piny Kenya mokwongo Ramogi Oginga Odinga, Arguings Kodhek, Ogai mar Azimio Raila Odinga kod James Orengo gin moko kuom thuondi mane okedo ne thuolo ma duond buche mathoth e pacho kae kod demokrasia. Kata kamano, siasa mag maundu kod tulo osebedo ka golo wiye mochido e kaunti ma Siaya e kinde mokalo. Tarik 30 dwe mar adek higani e kinde ng'anyo mag Azimio, moko kuom rowere ma jendeke ne omonjo kendo tiayo mach e apisi mar duond bura mar UDA e kaunti no. E kor juma mokalo, moko kuom rowere bende ne omonjo romo mar duond bura mar ODM e kar chung' od bura magem kendo ketho gik moko. Wachore ni rowerego ne oketho romono ewi mano mane giwacho ni romo makamano ne en mar ketho nying jaod bura magem Elisha Odhiambo. E juma achiel no bende, johera mag gavana ma Siaya James Agri Bob Orengo kod jalupne William Oduol ne orakore kendo muocho tulo e iko mar jakom duol mar ndiko jotich e kaunti no. Penjo maduong' en ni en ang'o makelo lwenje mag siasa e kaunti ma Siaya. Gima jo Siaya kudwa, to especially not even leaders. Jowa mawegi madai hearts mag baba. Ema ko winjo ka idhi kucha ka kore licha kubo dhi kucha, ti winjo ko juo kon to yenyo. Ka ng'ato dhi kucha ka ko chanda to duogo yenyo. Mage mane makelo tulo. Mane makelo tulo. Nelson Osiemo, janon weche mag siasa, to seyo jo siasa ma ok e kaunti no kuom tiyo marach kod rowere e nyiso mbim margi mag siasa. Ki somo siasa maber, ibro yudo ni onge ga ng'at mawuok ne dhi ketho gir wadgi. En kuro wuok e ode ni odhi liend iko ng'ato, to liende no odwa ketho. Kata sani kiwuok idhi e liend mar Kagweng'u, to ibo mana ka ji obiro iko ng'atno makogo familia to ji doka doka. But kineno ka koro liel ma koro josiasa dhi bire, to jasiasa moro be ma okunyre gi jasiasa ni dhi bire, kanye mineno ka jo politicians gi mobilize ga ground ni mondo sama ng'a loso cha ang' ipamna, to sama ng'a bwana cha loso cha to ang' itimre nadi, ang' ikwere mondo ground otimre nadi, obed kode marach. Kata odoko ni Siaya nigi sunga kuom nyuolo thuondi mag demokrasia, tulo ma kamago e kinde ka kinde oseweyo ji gi penjo mathoth ka bende jotelo kod jodak ma Siaya oyango demokrasia. Ana wona woke Ugenya sub county, maana ya NMCA ma represent Ugenya West. To Ugenya sub county for the last 15 years, MP makanyo okesebedo ja ODM. To kupok winjo ka tie tulo. Mano ngiso no exercise democracy, mano ni Siaya. Koro ka ng'ato wacho no kwa ngiso kwa exercise democracy e Siaya, mano mriembo maduong' ahinya. Maduong' ahinya. Nikech janyo wa campaign gugumbo ka, to nyineno ka campaign odhi kare nyaka dakika mogik. Prokelo UDM, to wan ODM, to jo UDM campaign gugumbo kucha, to wan jo ODM wa campaign koni. Nyako chopo seche ma dhano dhi yiero magumbo himself oting'o bade moko dhi kata e court no yoma maler. Na koro wane ni siasa ok onego bed ni koro ji dhawa ka wadhawo kaluo, nikech kata kinene pinje maoko, example manya Manyien Kikuyu land, gin gi a lot of political parties e kanyo, to pok iwinjo kata ka ji dhawo kata liel ka ji odhiega. Ka jogo kendo biro liel mopong' to winjo ute kata nyocha donge kani ko freedom fighter, donge kata Raila no dhi liel, dong all political formations no dhi liel, to jogo no winja te. Onge ng'at moro mani winjo komayo ng'ato microphone ne kudwa loso. Mane gimiluongo ni demokrasia. Demokrasia wacho nang'o ni kata kokadwari to we awinji. Nitiere dwaro mondo jotelo kod jodak ma Siaya othegore kod siasa mag lweny kaka yo mar kelo lwasi mayom ne ohala ka achiel kod joket mwandu. Political leadership marwa ema nyaka koro ng'e ni it is high time ni for them to bring that investor or development kaluowa. Investor ni nyaka bed assured ni investment ne is going to be very safe. Nikech anytime ma wane political agitation to ineno koro iloro dukni timang'o, nikech the potential of violence wuok ng'enyega. Imena koro neno ka koro iluongo nang'o
jo investors mabiro kaluo samoro ok dwa biro in full nikech gineno ni are we stable enough. Governor Masia James Agri Orengo kod jalupne William Oduol ijiwo mondo bed piny mar tieko ywaruok e kindgi kar luoko lepgi mochido e nyim jopiny kaachiel gi welo. Kata mana an deputy secretary assembly to ng'ama nigi pa en mana speaker ineno the is clear standing order marwa chik marwa ma od bura wacho maler no anyalo mana take charge in the absence of the speaker ka speaker onge omiyo governor deputy governor bende nyalo mana bedo kod ngufu ka governor oliwo ko to en assignment magi motimo omiyo joma luwo deputy governor kata masunde gin jomolal. Orengo nyaka ng'e ni en a governor Masiaya. So Orengo is a fight for devolution. He's been Senate. He's been fighting for it. Why can't he? Ang'o nyaka bed ni ogora gi bwana ni. Nego bed ni en mokawo a bigger role tuluongo ji, tuluongo deputy ne. Ne ero iwacho ni gik moko timre Siaya kae. Gik miwacho matimre gi ero wabet kaka cabinet. Wach gi kae. Watiek gi ka. Ang'o marach? Obed gi deputy ne en mano yiere. Ni en modhi tiyo kode for 5 years. Deputy ne ni ok no yiere. En mana chama no miye ticket. Ma chama ong'ise ni yier deputy ne. En mano ng'e kumogole Oduol ni. Gibed piny kaka na gibed piny ndalo mana gisero kuracha. Gibed piny mondo gitine jopiny. Wana kaka Siaya gima gitimo no moro kata chiel. Jopiny nyaka ng'e ni e kinde mag yie mondo ti kodgi e chwalo mach e kind jotelo e seche ma jotelo gwandore gin giwegi ema gibiro yudo lal kod dong' chien e weche mag dongruok. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Chris Owino. Kapod wan mane kaunti no ma Siaya en ni kaunti no irogeto nyago maembe maheo tan 3,000 mano e keyo mar maembe mabiro. Pur mar olemo no oseweyo ji maheo 2,600 e pur maembe ma iuso. Ten kaunti ma Siaya siro chenro matudo jopur maembe, jolony kod johala. E kind jokanyo gin rowere ma bende konyo e koyo yath ne olemo. Tudok makamano bero yuto ne jopur kendo yaro thuolo mag tije ne ojende ma Siaya. Rei Polo nigi mathoth. Pur maembe medore e kaunti ma Siaya kaluwore kod chenro mar jiwo medo ndhadhu ne mwandu mag puothe. Jopur ma kwan gi ohewo 2,600 e kaunti no pidho maembe ma giuso e chirni ma pacho ka. Maembe timo maber, lakini maembe mwagolo en maembe matin nigi gima chiro dwaro. Tend kaunti ma Siaya e bwo chenro mar jiwo pur kod pith mong'ere kaka ASDSP yaro chenro mar chwalo kony kod lony ne jopur maembe. Iyudo ni jok mopidho maembe sana i gweng'wa ma Siaya ka gin jok manose timo tich boritaya. Koro jogi dak idh maembe bugo yath. Koro jende gina biro to timo tijno tichulogi. Ma emomiyo jokanyo orwako chenro mar bero nyak mar olembego kama oriwo chuogo kido mabeyo mag olembe ne yende maembe ma osebedo ka nyak kod kuoyo negi yath. Chiro dwaro maembe maler, maembe ma kochamo to ng'en chemical mantie iye ok nyal inye. Kevin Okoth en achiel kuom rowere ma konyo jopur maembe e puothegi. Olero gige ma otiyo godo. Ma iluongo ni pruning saw. En ong'ado maembe maber kabisa kendo sama ong'ado to ng'ade maslant makata koth chwe to kanyo pi kierie ma ok mokni kendo chako kelo tuoche moko ma chako keto chandruok ne maembe. Koni an kod moro iluongo ni sekatia. Sekatia ni en koro ng'ado matindo ma pruning saw ok nyal ng'ado. Ere ber mar ng'ado oko bad olemo moko? Waprun maembe nikech maembe koko bedo pruned to en bungu ok onyuol ok onyagi maber. Koro kong'ad bedene ma richo go to onyuolo maembe mang'eny, onyuolo maembe maler kendo onyuolo maembe mabecho. Okoth en achiel kuom rowere moseyudo tiegruok e wi pur mar olembe kendo tiyo kod lony margi e bero ngimagi. Tije nyalo miye chudo manie kind Sh100 kod 500 e yien ka yien kaluwore kod dwaro mar japur. Kendo gin maembe bende motegno. To koko go yath to seche ma gigolo maua to maua go lwar piny te kendo kute chako chamo maua. Apisa mar pur kod pith Stephen Okech lero ni gijiwo puonj kaachiel kod tudruok e kind jokanyo e pur kod ohala mag olembe kaka maembe. Wan gi gima iluongo ni value chain platform. En platform makelo jopur te matimo maembe to koro kache mouse weche mag
pur ma en ohala. Chenro makamago geto medo bero yuto mar maembe e kaunti ma Siaya e lai monywako jokanyo mohew 4,500 kama oting'o jopur, jolony kod jouso. Ray Polo, Ramogi TV. Tusker ochope final mar FKF Cup bang' goyo Ulinzi gol 1-0. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Injili kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiechieng'. Wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili kalo mana e Ramogi TV. Wantiere pao tuke kuma tima Tusker FC kawuono nodonje final mar tuke mag laro kombe mag FKF bang' loyo Ulinzi Stars gol 1-0 e pao tuke Manyayo. Jatugo manodonje tielo mar 2 Eric Otieno emanoloyo dakika mar 90 bang' yudo cross kowuok kuom jatugo Levin Odhiambo.